Koth mapek kod oula medo kelo luoro mathoth kuom oganda e kaunti ma Nairobi e kinde ma lal mathoth medo nenore. Moko kuom odundu makeyo pi alwora ma Nairobi oula noseketho kendo luoro nitie ni pi maler ok nyal chopo ne jodak kaka owinjore. Kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, johala kod kata johala moko bende koro ok nyal dhi nyime kod ohandgi nikech kuonde manyocha gitime ohala pi oimo. Kaluwore kod migawo ma koro chal mar kor lwasi moyango ni koth mathoth pod biro burore pacho ka, jodak ma Mukuru kwa Njenga, Pipeline to kod alwora mare odak kod chuny magoyo kibi kibi kaluwore ni pi omuomo mochwe odonjo nyaka e ot moro mar kambi mar teko stima KPLC mogero ne dag teko stima ka kata kamano odno pi chwe donje ka koth ochwe maduong'. Sasa waliweka hiyo transformer ndani ya nyumba, na hata sisi tukakuwa na wasiwasi kwa sababu maji ilijaa alafu ikaingia ndani ya hiyo nyumba ya transformer, tukajua sasa sisi tumeisha. Jodak e kaunti ma Nairobi kod kuonde dak mag Eastlands biro rito mondo kambi mar Nairobi Water Sewerage Company orire kod loso dundu makeyo pi ne jodak bang' oula mapek turo dundu makeyo pi kendo wuoyo oko ahinya to machiegni kod kar dak ma Donholm kod kware. Kata odoko ni dhano ema kech goyo ngoga kendo chopo e magawa mar manyo migago kamano. Chal ma kawuono opogore ka pi e kastama kendo odonjo e otende ma Mukuru kwa Njenga. Maloyo magawa 11 pi othung'o kendo jorit ma gin kiful ema othalie dhoudigo mag otende. Ka weg otendego to ywago dhogi tieko e wi lal ma gikwano. Mwaseyudo mar kodhni oseywayo gik moko, pi odhi gi gik moko, sende ji odong' nono, odhi nyaka gi ute ma koro ji jobiashara bende sani biashara be kendo ochako dok piny. Kata mana funde mag bao to kod johala mamoko bende kwalo lal maduong' magiyudo nikech oulago. Tenant wenye wako ndani wamehama wote, hakuna venye wanaweza lipa hata kitu kidogo. Sasa imetuweka kwa njaa na biashara pia imeenda chini. Hii mvua na imeleta hasara. Luoro bende nitiere wi muoch mag tuoche ma ikelo kod pi mochido. Luoro to nitiere kata nyaka sani endi kaluwore gi koth pigni pod ng'eny. Kata nyathi matin ok nyal we nyithindo e dhoot kaluwore gi wach pi kaka kata sani ineno kaka sani oringo kaendi ni. Apaya mathoth Nairobi monyondo madhi e lap mar ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport to kod madonjo e kar dak ma Pipeline to kod mago ma Mathare pi oketho kendo joriembo kokni kod nyamburko to jowuoth goyo golo gol e kalo kuonde maketo ngimagi andaki. E kar dak ma Uthiru, jopiny luoro omako ka gichuo wengegi lo masinyore kendo mol. Kama kinde kelo midhiero mapek. Magi timore ka jawach e lo piny owacho Isaac Mwaura to pod omedo kwayo jo-Kenya mondo oyie dwach sirikal kendo dar sudo kuonde moting'ore gi malo. The government is facilitating logistical support, providing alternative accommodation and essential supplies to those affected. E kinde ma jokor lwasi pod medo golo siem ni koth maborni pod biro molo pacho kaendi kendo jiw joriemb geche mondo obed motang' kendo owe bedo kod tok moruodho mar thurore e oula mabubni manyalo keto ngimagi andaki. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi County.